Mombasa kumowach loko han mogo kaka chiel kod tiyo kode kaunti no paro mopogore opogore chako nyuolore kaluwore gi okang' makamano. Johan mogo koro ywak ni chik no okethonegi thuolo mag tije kama kuom jonyuol ka chiel kod jodak Mombasa to pako okang' makamano magikoni dhi reso rowere mathoth mane mogo ka osechako rano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Ohand mogoka en achiel kuom ohelni mane ni kod uma mapek e Mombasa kaluwore gi kwan maduong' mag jogo mane tiyo kode. Kata kamano, chik manyien masani oketi mar kumo ohala no koro nyuolo paro mopogore ka jo ohala koro ywak matamre gi nono. Hata sisi ni wafanyabiashara wa migoka, anategemea tulishe familia zetu vipi? Anatarajia tufanye kazi gani? Hapa vijana wamepunguza kufanya mambo ya mapanga, wameingilia biashara za kuuza hizi. Sasa wao anatarajia hizi familia zote zielekee wapi? Sasa governor akisema hii biashara tuiache sasa itakuwa ngumu kwa sababu kazi hakuna na hizi tupa kazi Mombasa nzima. Kwa sababu kama mimi ni kijana nina kazi yangu na mimi pia nimeajiri wenzangu, tufanye kazi pamoja, tuendelee pamoja. Ama tutaki kuenuana sisi. Na tukisema tuache biashara, utatupa biashara gani ambayo za kutusaidia? Moko kuom jogo matiyo kode to kone kaber to gavana de oketo chik mamono jogo mahikni piny 18 tiyo kode ma okume chuth ne ji duto. Kwa sisi wazee huwa unatupa motisha ya kufanya kazi, kufikiria, unapanga, unachonga mgokaa na unafikiria kesho mambo yatakuwa vipi, kazi yako itakuwa vipi, inakupa mahesabu ya kutafuta pesa. Ndio watu wanalisha familia, kuna watu wanategemea hiyo biashara, kuna watu wanasomesha. Yaani ndio mazao yao kwa mashamba yao. Kila mtu amebarikiwa shamba lake. Kuna watu wamebarikiwa tomato, kuna watu wamebarikiwa viazi. Kama Mombasa, tumebarikiwa kununua, tumebarikiwa pesa Mombasa. Iseche gogogo, moko kuom jodak Mombasa to ne opoyo kum makamano kagetuoni oboke no rano rowere mathoth. En gino makata kamano ne okwede gi moko kuom jogo matiyo kode. Waume wanakaa sana maskani, wake zao wanakuja wanafuata watu maskani, wanaanza kututukana sisi marafiki zao. Oh, mume wangu yafanya nini maskani? Watu wanakaa maskani, wanaume wa Mombasa wanasahau shughuli zao. Nala mgoka na ngoma anaipiga kama kawaida. Mgoka umeharibu nani? Kama machizi yao wamerogana wenyewe, si mambo ya kuwasema tusijui vijana wa watu wamepoteza akili zao kwa sababu ya mgoka. Tokea tuanze kula mgoka, mimi nina miaka 15 nala mgoka. Mimi nina miaka 15 sijakuwa chizi. Nasir koni ne okawo okang' makamano bang' nonro yango ni kwan mathoth mag jogo ma pachgi owilore ikoni tiyo gi mogoka. Nyathi duogo kata saburo tieno nikech wach mar mogoka. Iyudo ni mama chamo mogoka, baba chamo mogoka, nyathi chamo mogoka, nyakwaro chamo mogoka. Koro wagoni gavana erokamano nikech mogoka ni oketonwa Mombasa County. Mogoka no chokonyo wan wach kwa gole kata mna kongo ka jo kele ta town wanyawede nyamia dek moro kaka jaboda boda adonjo go ot mama chama nyachulo go school fees ma nyathi. Koro kata ko banto sawa lakini orang na ajira mo machielo ok wanyal yiera iya kamano dichiel kamano nyaka bo bed kodwa piny to wai non to koro kaka ban mogoka ni onego bed wa create ajira nadi mondo vijende be oyud tije moko mopogore opogore. Wach mogoka anyalo wuon mondo sirikal ogo marufuku kabisa. To be ok mogoka kende gik maketho ji ng'eny mok mogoka kende. Njaga ketho ji, ndawa ketho ji, kongo bende ketho ji. Magi gi oromo go ni loro gelo la piny kabisa, piny ochal piny Islam. Bang'ten kaunti ma Mombasa chako keto e tim chik mar kumo wach tiyo gi mogoka, gima jopiny koro ng'eyo en ni ma be dhi kelo lokruok to chutho ne rowere mosebedo ka tiyo kode. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.